Nyakwaramogi Ajwang' mane ineno kanyo mano romo mar pinje mag Afrika ma bende okelo kanyakla jotend pinje mag Afrika mopogore opogore. En romo ma bende obagi e kar romo mar KICC bore Nairobi kae kama jotend pinje mag Afrika oriwore kanyakla mar twak ewi bero chal mar kor lwasi. Mano kaluwore ni wechego mag lokruok mar chal mar kor lwasi osebedo ka thago kata ka ketho alwora mag gwenge manitiere e alwora mar pinje mag Afrika. Romo ma kamano oyaw ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono e kar romo mar KICC. Romo ma kamano ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono kendo biro dhi nyime nyaka chieng' tich adek mano mar jumani. Ka bende romo ma kamano mana kaka asenyisi okelo kanyakla jotend pinje mag Afrika kaachiel kod welo mowuok e pinje maoko mohewo 10,000. Romo ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' en mar nywako lwedo mar konyo pinje mag Afrika ahinya ahinya to rakruok mar mondo mi girakre kod lokruok mar chal mar kor lwasi ma bende osebedo ka kelo midhiero mopogore opogore ne alwora magwa. Kaluwore kod lokruok mar chal mar kor lwasi, waseneno ka pinje mag Afrika kale midhiero mopogore opogore. Ka bende romo ma kamano okeli mar mondo mi one kaka pinje mag Afrika nyalo yudo omenda ahinya ahinya to kowuok e pinjego mag wagunda manyalo konyogi e kedo kod rakruok kod lokruok mar kor lwasi. Jatend piny Kenya William Ruto oloso kacha ka bende owacho weche mopogore opogore. Okawo thuolo mokwongo mar rwako welo ma bende ochopo e pacho kae. Mago jotend pinje manitiere oko kata jotend pinje ma Afrika mamoko ma bende ochopo e pacho ka achiel kachiel mar bedo e piny Kenya kae kata e kar romo mar KICC mar mondo mi gitwagi ewi wechego mag bero alwora. Jatend piny Kenya osingo weche mopogore opogore kanyo ka bende owacho ni gibiro bedo ka gimanyo yore mag nywako lwedo mar mondo mi gine ni piny Kenya obedo kama kare. Ka bende owacho kanyo ni pinje mag Afrika nyaka sani koro gimanyo wanyalo wacho ni yore mopogore opogore mago mag yudo omenda. Ka bende wabiro bedo ka wamenyo ni weche makamago achiel kachiel e kinde ma bende chenro makamano podi dhi mbele kar romo mar KICC mano buore Nairobi. Ka asenyisi ni romo makamano dhi mbele kuom thuolo mar ndalo adek, to in kaka japiny, in kaka rawera, ting' mani mari en mane ahinya ahinya kotudore kod weche mag bero alwora. Iwacho ni pile ka pile ting' mar rito alwora onego bedi mar ji duto. Kaw okang' makare mar mondo mi ipidh yien, kaluwore ni kipidho yien kata achiel to en rito alwora. Gigo manyalo ketho alwora ok onego bed ni watiyo godo. Gigo ma ponono itiyo godo to mago ma bende iluoro kanyo ni gin renewable, inyalo tiyo kodgi. Kisetiyo kodgi to ok iwitgi to inyalo tiyo kodgi kendo. Mago gik miluongo kanyo ni recycling. Magi achiel kuom yore mag bero alwora. Omiyo e kinde ma bende romo ma kamae timore e kar romo mar KICC, jo Kenya duto ma ponono intiere kod paro minyalo sumo kotudore kod bero alwora, inyalo chopo e kar romo mar KICC mar mondo mi ponono in bende ichwale pachi kotudore kod wechego mag bero alwora. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' pod wabiro bedo ka wamenyo ni achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' bende odiochieng' ma kawuono kata kamano aneno ka thuolo marwa chiegni rumo okinyi ma kawuono kaka pile chenro mar mbako romo rumo saa 5 mar okinyi. To odiochieng' ma kawuono ok wanyal tieko chenro marwa mar kwayo hawi maber kaluwore ni odiochieng' ma kawuono nyakalondo mar Ramogi hingo higni 20 nyaka ne yawe ayanga. Mano ka achiel kuom nyakalondo ma bende lendo kod dholuo. Ang'e ni nyakalondo mar Ramogi osebedo e ong'ala manyime puonjo joluo kata e puonjo nyakwar Ramogi Ajwang' weche mopogore opogore. Gisebedo e ong'ala manyime e wechego mag bero alwora kata rito alwora. Ahinya ahinya to gi sani mwantiere juma mar rito alwora, wang'eyo ni nyakalondo mar Ramogi osebedo ka wuotho e kor gwenge mopogore opogore ka gilando wach mar bero alwora. Omiyo odiochieng' ma kawuono e kinde ma bende koro nyakalondo mar Ramogi FM hingo higni 20 nyaka ne yawe ayanga. En mor marwa ni kuone joneno magwa kata jowinjo magwa mago mag Ramogi FM mosebedo ka twak kodwa achiel kachiel e nyakalondo kacha. Kaluwore ni kade onge jawinjo to ponono Ramogi FM dok ochopo kuma nochopo gi sani. Omiyo wagoyo erokamano ne jowinjo duto mosebedo ka winjo nyakalondo mar Ramogi FM. Odiochieng' ma kawuono koro wahingo higni 20 nyaka ne yaw nyakalondo mar Ramogi FM. Wago erokamano ne jolendo duto mag Ramogi FM mabende osebedo ka tiyo matek mar mondo mi opuonj onagi weche mopogore opogore kochakore wechego mag luo kod chike kod timbewa kaachiel kod weche mamoko, bed wechego mag ber aluora, wechego mag dak. Mago weche duto ma kinde ka kinde iyudo mana achiel kachiel kokalo e nyakalondo mar Ramogi FM. Omiyo odiochieng' ma kawuono en mor marwa wan kaka Ramogi TV ka Ramogi FM bende momiyo Ramogi TV nonyuoli. Wan gi mor ahinya e kinde ma bende koro Ramogi FM ochopo higni 20 koro nyaka mi ne nyaka ne yawe ayanga. Wago erokamano ne jotendwa duto ma bende nyaka sani osemiyo kata oseneno, oseketo, osetayo nyakalondo mar Ramogi FM kuom thuolo maber ahinya kata e yo makare ahinya nyaka gi sani ma koro Ramogi FM ochopo higni 20 nyaka ne yawe ayanga. Wanyalo wacho ni happy 20th birthday to Ramogi FM ka bende puoch kaachiel kod pak ne jolendo duto mag Ramogi FM kuom tich makare kata tich maber ma bende gisebedo ka gitimo kuom thuolo mar higni 20. Nitiere jogo ma bende ne ochako odiochieng' mokwongo mane oyaw Ramogi FM. Puoch kaachiel kod pak ne gin. Bende nitiere jogo ma ponono moko kuomgi nosewito ngimagi e kinde ma bende ne gintiere tich. Kata kamano podi puoch kaachiel kod pak nikech dine onge gin Ramogi FM dok ochopo kuma entiere gi sani. Kaka pile wang'eyo ni Ramogi FM kelo chenro mopogore opogore mago machakore okinyi nyaka okinyi. Wanyalo wacho ni en 24 hours. Ka bende lendo ma kamago gin lendo ma kinde duto jiwo jopiny. Omiyo odiochieng' ma kawuono nyaka in jahera mar Ramogi FM wagoni erokamano ahinya kuom kete mana e Ramogi FM kaluwore nikech in emomiyo wantiere kae. Nyako Ramogi Ajwang' ka ok kamano to gi kanye mwachopo godo e giko mar chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Kata kamano pod waluwonu weche mopogore opogore mano koriwo nyaka romo mar rito lwasi mano madhi mbele e kar romo mar KICC buore Nairobi. Ka pod wabiro bedo kwadhi kuro achiel kachiel mar mondo mi wabi wakelni gigo duto mabiro bedo katimore kono. Wagonu erokamano ahinya nyako Ramogi Ajwang' in misebedo kodwa kane wachako chenro marwa kochakore saa 12 mar okinyi kama bende kawuono natayie chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono. Kaeto VOJ nokeloni chenro no mar kaka wanene. Kaka wanene pile ka pile iyude nyakalondo mar Ramogi to bende inene Ramogi TV achiel kachiel. Wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi e thuoloni. To elo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, akwayo ni mar mondo mi ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyaka kendo warom odiochieng' ma kiny. Nyinga Joyce Oduor.